Justice Roselyn Aburili mabiro winjo bura mane omaki gi jago mane olaro kom gavana ma Homa Bay Evans Kidero ka okwedo yiero mar gavana Gladys Wanga osingo biro ng'ado burano e yor ratiro ka oluwore gi chike. E romono ma bende ne obedo e nyim doho mamalo ma Homa Bay, Aburili ne owacho ni ng'eto mar burano dhi yiengore neno ma ibiro chwal e nyim doho to ok dwaro mar jogo manie burano. Bedo golo siem ne joma nie burano kama oting'o Evans Kidero kod gavana Gladys Wanga kaachiel kod okindegi mondo kik yie ng'ato wuondgi ni nyalo donjore e burano mondo ng'eto mar burano odonjnegi ka okonegi ni ng'eto mar burano biro mana yiengore e wi neno ma ibiro chiw e nyim doho. Burano ibiro chak winjo tarik 24 dwe mar 11 higani. This particular judge has no agents. No agents. In the political arena, parties have got agents who sit here and there to take care of their interests. I do not have agents who take care of my interests. All of you are my clients. The petitioner or the petitioners and the respondents are all my clients. They are the people of Kenya who have given me this job to do. So I promise you that I'll serve you to the best of my ability. You don't have to fear anything. You don't have to fear anything because in a dispute, there's always two sides of the coin, isn't it? Two sides of the coin.